chok mokalo. Mabiro kakoro nyasi mariko mar Harule mpaka e kaunti nogo man Narok nonyuolo weche mapek mag siasa kinjo kanyo mag UDA kod mago mag Linda Mwananchi kama ne giwuoyo koteno koda ka siasa maturkani e gweno mong'ere kaka Katenoi Ildamat e ward mano man Narok South kama gavana mano Migosi James Orengo no yango ni en man jatelo maduong' buch siasa mar ODM biro ni telo maduong' burano mantiere osembekni ma ok nyal tiyo. Orengo bende nokawo kinde mar lero ni Migosi Mpaka ne en achiel kuom jotelo mane okedo ne demokrasia mar oganda ka bende nojiwo oganda jomasai mondo mi ochung' motegno ne ratiro margi mawacho ni osebedo ka koro rocho kod jotelo mamoko kawacho ni mano bende lek ma gin godo. Orengo no dhi nyime ka wacho ni lek mar Linda Mwananchi biro chopo kare e yiero ma higa manyien kama bende nojiwo jopiny mondo mi omed mana chung' kodgi motegno. Kar kamano weche ma kamagi to nokwedi kod gavana man Narok Migosi Patrick Ole Ntutu ma bende wuok e kwethno masiro piny owacho kata mar UDA is that you must fight for your rights. You must fight for your rights. You must fight for your rights. Governments are very dangerous things. And in Maasai land, because I've been here a lot, the Maasai land rights are being violated every day. Na namwambia muwe kwa serikali. Na zenu zinaenda. But the Maasais are likely to be minorities in Narok and Kajiado because of losing your land rights. You must fight for your land rights. And I knew this from Mama. We as Linda Mwananchi. Na tunafaa kufanya hii siasa yetu kwa njia ya amani. Tukieleza ile kazi ambayo tunafanya kwa sababu wale wanaumia ni wananchi. Siasa ya pesa nani ya kukuja kutusiana ilipitwa na wakati. Saa hii ni siasa ya barabara, ni siasa ya masoko, ni siasa ya housing, ni siasa ya Eto kama chelo bende en jod burano mano ma Ugenya Migosi David Ochieng wuok oko mar dok ne chik mar omenda mano kal konyo kod od bura. Bende wacho ni en mano makare e pacho kani. Ochieng kane wuoyo e sach chenro mano mar chako wach mar gedo mar log tich mong'ere kaka Huduma Center e gwenge mag Kwale kaunti ma Siaya ne okawo kon makende mar kwayo Kenya mondo oyie osom kit kaka yorego mag chike mag omenda osebedo kaka orkal thurka. Relief to Kenyans. In this finance bill passed yesterday, people just don't know this. We have reduced the price of phones to 25% taxation. This finance bill yesterday didn't increase any tax for anybody. This finance bill of yesterday has things that people are talking about or that don't belong to it. They'll oppose it as long as it's a finance bill, even if it's good. It's a wrong mentality. It's not the way you run a country. Siaya County, the governor left his job. Doesn't know what's happening in Siaya. Workers have all been paid. People are being beaten when they ask for their rights. Now, how can Orengo be asking for people to go to the streets when Orengo himself? Kama bende magina giwacho e kategori mano makabet National Polytechnic e sache mano makabet National Polytechnic e sache somo mar weche nonro ma ong'ere kaka research kakoro ni nojiwo rawere mar rwako somo mag lwedo kod mamoko. Looking for industries out there where our young people are going to be trained has to come to an end. We have to establish the industries within our institution, and the industry that is not in Kabete will be Nairobi National. The innovations and applied research showcased here must be refined, processed, protected, validated, incubated, and commercialized. Research should not simply describe problems, it must solve them. That the time for simply stating things is over. What is the outcome, not outputs? We are past. Hapo nje ni ati uwezi pata usaidizi ukiwa nyumbani. Ni mzuri kuwa kwa shule, kwa TVET institutions zile ziko karibu na wewe. Ni mzuri kuwa kwa shule, kwa TVET institutions zile ziko karibu na wewe. Ndio uweze kupata hizi skills ambazo zinapeanwa na TVET. Tunaangalia Kochelo bende en gavana man Mavihiga Migosi Wilbur Tichilo koroni ogolo kwayo kowacho ni ber ka kori keto weche mag ndiko ji e sekta no mar thieth kod somo
kaka achiel kuom yore mago mag weche dongruok e telogo mago mag counties. Owacho ni chike masani koro tamogi e ndiko e sekta ariyogo, ma bende wacho ni gin madongo e thurkani, kama bende magno wacho e sach keto ayanga chal tije mag kaunti mano ma Vihiga wacho ni gisetimo, kowacho ni thoth counties ok nyal ndiko jotich e sekta ariyogo kaluwore kanyo kod ageng'a moketnegi. Migosi Otichilo bende nolero ni nyaka thuolo masani gin mana kod atamalo 35 kende ma ndiko jotich. Kata kamano wacho ni ma miyo gibedo kanyo kod pek, kakoro ni bende nolero ni telo mare oseketo e atamalo 80 chenro mag dongruok ma bende osetimo nyaka ne yiere. Nokako kende mar wacho ni gidwaro mondo mi gin kaka governors mag employ a nurse, they say that is recurrent. But to me, a nurse is doing a development agenda by providing health services, is doing so. Equally a teacher. So that's one challenge we have. Even government itself, I don't think the national government, he's here, he can confirm. We are not at 35%. Most of the counties, there are very few, particularly the northeastern counties that have very few people. But the rest of the high density counties, our salary wage bill is more than 40. In fact, some have gone even 50 to 60. We have put new measures and automation. We have automated all the systems now, even the land rates and so on, approval of fiscal infrastructure. And I can assure you, we are going to pass the target we have put of 492, we are going to pass it. My target is by 30th of this month, I should reach 500 million, which is going to be a milestone. And if we Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho. Yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar bang school. Chenro chiel mar midhiambo nyaka sa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Seme sub-county Kisumu County. Gin piem go eko mabende ne okelo kanyakla nyithindo bora mabende wuok e skunde mopogore opogore pacho kaendi kane gichako kod telo ero mag nyithind skunde JSS kanyakla koda mago mag jo primary mana kaka ileronwa koda migosi Edwin Souma, jagoro mar Music Festival JSS kanyakla koda primary. Here we are at St. Elizabeth Girls Primary and Boarding in Seme Sub-County, where we are holding this year's Kenya Music Festival. This event started officially on Tuesday the 16th of June, and it started day one with the pre-primary school and part of primary school. Day two, the 17th, we had purely primary school, and yesterday to use 24 buses or even 20 buses. And if you look at geographically or demographically, the number of Festival in Kisumu County. And I can confidently say that among all the items that were presented here since Tuesday, there are items that I want to assure. Kod magi St. Barnabas Seme Sub-County e Kisumu County gin kod geno ni nyiso were kanyakla kod achiel ket kod magi biro nyalo gero ngima nyithindo gi kiegni gweko mabiro. Ne Kala TV koke Kisumu County and just as a do. Eto machielo bende en ni jokanye sekta no mano mandawa e kaunti ma Kisumu dwaro mondo mi koro ket ji te kata ka pa ji te invite. I am asking the MPs not hold those hearings only in Nairobi. Come to Kisumu, come to Mombasa, Eldoret, Garissa, come to small trader, not just the big companies. Give us enough time to understand. Tok bedo kod odiochieng' marabora. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho. Yud thuolo